Arwaki janeno ma kawuono, ma en piny mar Norway, e bomano mar Tromso. Tromso en gweng' manie malo mar piny e pinywa mar Norway. Mano lemo Eklisia. Mano Eklisia, ma to koro library, kuma ji some, kuma ji medore rieko. Library en kama long'o ahinya, maber ka ji duto yudo nafas mondo olim, mondo ogwel otese, orang weche manyien ma joma jombetre gi joma moko bende ndiko. Okaw puonj, ojiw wiji, omi ji rieko. Bende en kama ji nyalo rome ka gitwak, ka giwilo paro, ka gigoyo mbaka. Library en kama dhano ber ka yudo nafas yueye, ka rido pachgi, ka paro weche matut kaka mako kit ngimagi. To bende ober ne nyithindo mondo ging'iyogo kendo giyudo yot mar gwelo buk, somo buk, ndiko buk, kendo miyogi rieko malong'o manyamiyo gilos nyaka filamu manya konyo oganda, manya miyo mbaka bedo kokalo kuom dhot achiel kata dhano achiel kadhi e mamoko. Buk en gima ber ka wahero, buk en gima ber ka wandiko. Puonj en gima ber ka wasik wamanye, nikech puonj ok rum, wapuonjore nyaka wati ma nyaka waa e piny ka. Omiyo dhano ka dhano ber ka yudo nafas mondo ojiw pache, otieg wiye, osom weche machon kendo orang weche manyien. Ong'e kaka piny dhi, ong'e kaka sa dhi. Oyiedh kaka onyalo bende kawo yore mabeyo manyakonye. Wan kaka Joluo bende ber ka wanyalo loso library wa makano gik Joluo lilo. Erokamano.